Oimore nyikwa Ramogi kama na nyoko kupitia Ramogi TV kaone wang sa chenro mar duol mabiro kidienje ariyo. Mokuongo ng'isi weche mosebiro katimore pacho ka. Mar ariyo wadhi bedo piny gi wendo modhial. Dr. Davji Atela en jagoro maduong' mar KMPDU en Kenya Medical Practitioners and Dentists Union. Gimomiyo wadhi gode mbaka en wach mar chenro mar SHA. Okumba mar SHA ni nigi ng'ikruok moro mathoth. Auditor General nowacho ni nitiere kaka chenro nokoluwo yo makare moluwo chik. To gino nogo ni be mane ginyiso ji ni mondo ondikre. Koro wabiro penjo ni to en wach mane madhi mbele e wach mar chenro mar SHA. Mane mbaka mwadhi goyo. Wantiere ka gi Belinda Phillips nyarge makala kaka jaloko marwa. An kaka pile nyinga Trevor Ombija jandingo panga jonyakach dendo nombija taya nyakwar guok ocha pesa. Magi weche manyien mawango. Hii makelele mnasikia kwa hii mitandao na nini ni watu ambao walikuwa wanaibia sisi siku ya NHIF. Niliona juzi wakisema ati serikali itatumia bilioni 100 ati kwa system. Jatend piny Kenya William Ruto dok ne mbui mar okumba mar SHA kowacho ni jogo makwede gi na chudhe mane yako NHIF. We are going to begin a series of demonstrations from 18th of this month. And after that, we are going to issue a joint strike notice. Jochiw thieth oketo liet ne sirikal ewi midhiero mokwako sekta no ka jokanyo mamoko bende nigi luoro ni sekta no nyalo podho. E dweche adek mokalo, kwan masira matimore Burmulo osebedo ka timore Siaya gi Migori. Ng'ikruok ni kanye. Nyero kamano, janon buge sirikal Nancy Gadhungu ochung' kar tiende ni sirikal ne orocho chike mag chiwo rak e kinde kete timo okumba mar thieth mar SHA e nengo mar siling bilion 104. Mande timore kinde ma jatend piny Kenya William Ruto to pod otuo dhoge ni onge omenda madhi lal e chenro no. To kaka jafwambo marwa Chris Owino leronwa, Gadhungu onyiso od bura mondo okaw okang' mager ne joma ne otiyo ataro mar chik e kinde keto okumba mar SHA e tim. Apaka mar okumba mar thieth mar SHA dhi nyime kod luwo sirikal mar Kenya Kwanza tok Auditor General Nancy Gadhungu wacho gi duol motegno ni sirikal ne oketho chike mag nyiewo kod chiwo orak e kinde keto e tim okumba mar SHA e nengo mar bilion 104. I've pronounced myself very well on this particular report that based on the matters that I have now we are discussing under SHA, these matters were not effective, were not lawful in accordance to the conclusions under Article 2296. Gadhungu mane loso e nyim komiti mar od bura mar Senate mang'iyo kaka counties tiyo kod omenda mag jopiny CPAC odok ne report mare mane oyiengo piny odiochieng' manyoro ka olero ne onge adiera e wi chenro mar chiwo orak ni kambi madhi tayo tije SHA. Magi timore kinde ma jatend piny William Ruto to pod oumo yie piny ni onge pesa moro amora ma jo Kenya dhi lalo e okumba mar thieth mar SHA. Hakuna tena pesa ya umma itafujwa kwa mitandao, hata mujaze makaseti makaratasi na nini mara ngapi. Ati ndio mtulazimishe turudi nyuma kule kwa NHIF muendelee na kuiba. Haiwezekani. Gadhungu onyiso komitino ma otelne kod Senator ma Homa Bay Moses Kajwang' ni bang' chiwo report mare ne od bura, ting' koro odong' ne jo od bura mar kawo okang' mager ne joma ne odhi ataro mar chik. The same constitution requires that Parliament or the County Assembly debate and consider the report of the Auditor General and take appropriate action. Kajwang' kod Senator ma Nairobi Edwin Sifuna osingo ni od bura dhi kolo report no kendo kawo okang' mager kata kochuno chungo okumba mar thieth mar SHA. So that needs to be the paradigm shift. Our job is to inject, not to carry out the other diagnoses and postmortems that we have been doing in the past. Madam Gadhungu, now you are the person standing on guard for the resources of this country, and we want to encourage you that we who are believers in transparency and proper utilization of the funds of this country, we are going to stand with you. No, let nobody threaten you with whatever it is we can hear people saying in the corridors there. Kenyans are behind you. They are fully behind you, and we as representatives of the people are also fully behind you. Senators ojiwo Auditor General mondo dhi nyime kod menyo migepe mag sirikal matiyo ataro mar chik
kaachiel kod kwalo pesa mag jopiny. Bang' lwaro mirutu odiochieng' manyoro e wi okumba mar thieth mar SHA, Auditor General Nancy Gadhungu koro onyiso od bura ni en ting' margi mar goyo kogno ripot mare kendo kawo okang' mager ne jogo duto ma ripot mare ne omenyo kuom dhi ataro kod chike mag chiwo orak. Chris Owino, Ramogi TV, Parliament Buildings, Nairobi. Odong'ane gi weche mag thieth ni komiti marango weche mag thieth e od bura ogolo paro mondo mi tim lokruoge e chike matayo okumba mar thieth mar SHA. Riwruoge mag osiptende ji giwegi mane ochopo e nyim komiti no ywak ni okumba no nyalo gore piny kaluwore ni atamalo 20 kende mar jo Kenya emosebedo ka chudo. Judith Omondi ni kod ler mar wachni. Okumba manyien mar thieth mar SHA nyalo rumbore piny e thuolo mar higa achiel mabiro poni ok otim lokruoge makare ahinya to mamulo thieth ma ichiwo ma okuongo mano Primary Healthcare, Critical and Illness Fund ma kaluwore kod riwruok mar ute thieth mag ji giwegi. Riwruoge gi mane ochopo e nyim komiti mar thieth e od bura oyango ni atamalo 22 kende mag ji ma ondikore okumba ni machudo. Jakom mar riwruogni Eric Musau koni omenda ni tin kendo kamoro go kode kwano endalo mabiro nyalo bedo matek. From where we sit, we have a lot of questions as far as the sustainability of this fund. A few weeks ago, in Parliament, it was highlighted that out of the 18 million registered members, only 4 million are contributing. So essentially, somebody is going to pay approximately 850 shillings and draw a benefit of up to 1.2 million, and that will be the end of the contribution. Bende nyawadgi ma en jakom mar Kenya Healthcare Federation Kenya Njega Kombe okoni nyaka tim lokruoge ne chike mag okumbani gino ma osir kod jokanyo mar komiti mar thieth e od bura. SHA asked for substantially more than has been availed, so the money simply isn't enough. The third pocket is the Emergency and Chronic Care Fund, again funded by the Exchequer. We audit this system now. We say how many months after we started it. Even now we don't have directors in place. We can't know to question where. After all this, even now we are trying to change every date from this to this. We need an audit of the system and a retreat. We talk to each other well, and then we come out as winners as Kenyans. Riwruoge gi kama oriwo Rufa, CAF kod Chak bende oywak ni owinjo od bura okonygi yudo gopegi mag NHIF maromo bilion 24 ma piny owacho pok ochulo. They have been verified by the technical teams in the Social Health Authority and the defunct NHIF, and they were cleared for payments. So these claims are just awaiting availability of funds, and we would really urge this House to intervene on our behalf to ensure that we get these funds paid to providers so that money can circulate back to the economy, patients can stop incurring hefty costs due to increased out-of-pocket expenditure. Ute thieth gi nyaka sani ok chiw thieth ne jotuo matiyo kod okumba mar thieth mar SHA kuom jumbe 2 koro, kaka atamana okumba mar SHA bende gisechako ywak ni budho kod gopegi. Ne Radio Ramogi, an Judith Omondi. Riwruok mar lakteche KMPDU kaachiel kod riwruok mar jotije piny owacho bwogo dhi e ng'anyo e thuolo mar jumbe 2 ka sirkal ok orieyo chenro mag thieth mag jotij piny owacho e bwo okumba mar SHA. Jotije sirkal go ywak ni kata obedo ni sirkal ng'ado gi omenda matara, chenro mar SHA to pok omiyo gi thieth e rang'iny madwarore. To kaka Simpros Okinda leronwa, jochiw thieth manotiyo e kinde midhusi mar Covid e bwo chenro mar UHC bende nobago ng'anyo ka dwaro ni sirkal ondikgi e yo mongirore. Achiedh nade sekta mar thieth medo jimbore kaluwore kod ng'ikruok mathoth motuyo ei sekta mar thieth komedore kod okumba mar thieth SHA masani iluoro kod midekre matara. Riwruok mar lakteche kod mar jotij piny owacho bono dhi e ng'anyo e thuolo mar jumbe 2 mabiro ka sirkal ok bi rieyo chenro mag thieth ahinya mago mag jotij sirkal e bwo okumba mar SHA. Kuom jumbe 2 mabiro wabiro chungo tich Kenya mangima nikech jowa matiyo gi sirkal ok yud thieth makare kaka chik dwaro. Kochakore ka 18 wadhi timo luongo ni mega demonstration. En demonstration mondi ko dakteche to otingo civil servants te
to tingo joko police ba wata mawako police mondo bi nyaka jopuonje mondo wanyanyuru wanyis sirikal mondo ngima right. Kotelnegi kod jaod bura manyatike Tomo Dege kaachiel kod jagoro maduong' mar KMPDU Dav Jatela, jotij sirikal go ywak ni kata obedo ni ng'ado gi omenda matara dwe ka dwe ne okuma mar SHA, thieth malong'o to onge. Onge jatij sirikal madhi kamoro amora mithiethe ma yiene modonj mathiedhe koko chulo pesa ofukone. To jatij sirikal dwa chulo pesa ofukone nang'o kopo ni pesa monego bed nochulo nosemiyo sirikal gi SHA mondo thiedhe godo to pesa no kotero hospital. Gilero ni sirikal nyaka lernegi kama omenda magichoko dwe ka dwe kuom jopiny dhiega. Ka pesa biro mar SHA ji contribute every month, pesa ni dhi kanye? Pesa ni ng'a chamo? To pesa ni dhi ofuku mane? Odida jero nowacho ni pesa ni dhi ofuku moro kuma ji okia. Sani koro wawacho ni wan kaka jotich pesa wok be ng'ada ng'ada to pod wathago watimo fund drives pod wasolo pesa mondo wayud thieth. Komachielo jochiw thieth manomiyo rake kinde midhusi mar COVID e bwo chenro mar UHC bende yuagoreyo. Tuliajiriwa wakati kila mtu alikuwa nyumbani because of COVID. Tukajitolea mstari wa mbele kama frontliners, health workers. Tukaenda tukawafanyia Wakenya kazi vizuri sana. Wakenya ambao wanatoka katika gatuzi balibali. We have worked diligently. But when it came to paying us, that is now where they drew the line. Jochiw thieth gi koro dwaro mondo ndigi yo mongirore kendo gopegi duto chul. Conversion of terms to P&P and payment of gratuity for the years that we have worked. Nyaka sani sirikal pok oyie ni sekta mar thieth ni otanda mar midekre kata obedo ni ng'anyo mar jolony otimonewa ka bende jotuo onge konyruok kaluwore kod ng'ikruok e bwo okumba mar SHA. Simfros Okinda, Ramogi TV. Migao mar thieth koro wacho ni tuo magalagala manomuoche kendo okel kaunti ma Kisii okel kod modho pi mochido mani kod chilo mar minyaga. Jagoro mogirore migao mar thieth Mary Mudhoni wacho ni thoth pi manitiere gwenge makono ni kod chilo mar minyaga ka jodak makono to kwedo paro makamano. Nyaka sani ji 61 oseyangi kod tuono mosekelo luore gweng kaka Nyambigege kod mamoko bende mani alworano. Ni kichwa inauma sana, halafu inauma mpaka inafika kwa shingo, unashindwa kugeuza, and then unasikia mgongo. Nguvu ndio hazina. Kuna wengine ambao wamesema wameala, wametapika. The source of water has fecal matter, which has contaminated the water. And equally, the samples that were taken from the homes, they equally have fecal matter. It is important that the people here practice high levels of hygiene, and high levels of hygiene are very activities that you think are not important, like washing hands, okay? Ensuring that you drink treated water. Wakaaji wenye wanakaa hapo center wanachukua maji wanaenda wanapikia chakula. Hatujasikia wakilalamika. Labda watuambie kama ni ugonjwa umeingia hapa yenye hawajajua, afadhali watuambie. Juu wameshinda wakisema ni maji, lakini sioni hiyo maji imetumika like 10 years plus na hatujaiona shida kama hiyo. Jodak e alwora mar India Mayala dwaro mondo kaunti ma Siaya oyang lobno kaka lo mar oganda ma ka ok kamano to gibiro donjo ne gavana ma Siaya James Orengo. Kotelnegi kod jakom jopur e India Mayala Walter Nyangira giseyo tend kaunti ma Siaya ma gikoni tiyo godo mondo mi odargi e lobno. Gikoni tend kaunti ma Siaya tiyo kod jaket mwandu moko mondo golgi e lobno ma gisebedo ka gitaye chenro mage mag pur. Kendo koro gichano dhi e doho mondo gichung chenro moro amora mar jaket mwandu donjore gi jodak e alwora mar India Mayala. Giseyo tend Siaya kuom ling ka jaket mwandu mane okawo kar Dominion ketho winjruok kendo temo daro gi e lobno mokiewo gi India. Obed registered mara moja kaka community land. Ka onge to kati court wabo tero rengo. Wabo tero. Angbe tamo tero, wabo tero. Ne watero kesi court kucha bugi wajo wabugi mi pesa bugi golo kesi ne gigolo nang'amo ne mondo giwe mondo kesi rum. Wabro tero kesi court. Okwanyal dhie bunge kucha koro adwaro mondo county
kod sirkal mondo nwang'nwa solution to the problem wango. Mane kwayo mano. Nyaka lu chik mawacho nyaka tuo public participation, emo nyaka los, nyaka yale assembly, yaka kodi miyo executive to implement gima loko sekali assembly. Koro mane kwayo marwa, nuko poni chik monti mane novedo violate ne kolo. To akwayo ng'ano mondo assess the law, kitejo ng'at mena above the law I Kenya kae. Ng'ama uso waka en county government ma en Orengo. Oyie okonywa wan mine ma mondi liete. Wan mine ma onge gin mora mora kama wanyalo gene. Geno wan oserumo te geno wanyosiko kuom nam. Dipo nono konyalo yie mondo mi wadwa dago e dalane gi nyithindwa waduto. Nikech gimo timonwa ni ochalo ng'atno motweyo wa maisha. Manto Orengo tugo kodwa nango. Ok wadwa no Orengo tugo kod wan san ng'ama wagolo golwenya no Orengo kan investor. Jaod bura mar Arieda Otiende Amolo kwayo piny owacho mondo ketie chike matayo kuonde kunyo mula kendo keto kenge manyalo geng'o masira. Maen kaluwore gi masira machielo manotimore kar kunyo mula Malumba mantiere sub county mar Arieda kama mine 5 nowito ngimagi ka miyo achiel to pod imanyo nyaka sani. Lidio Keyo nigi ler mar wachni. En masira ma pod oweyo karumbi mar kuyo kwako gwenge Malumba, North Ramba location sub county mar Arieda e county ma Siaya. Masira mano kelo tho mar mine 5 kapod imanyo 100 manyaka sani pok ong'e kama nitiere. Seche manye gidhi mbele gi weche mag manyo lowo e bur mula no to koro uol mag bur no nyolwar kumgi moimo gi kuro. But nitiere mama chiel mapod is not quite accounted for. They've tried looking, they can't find her body there, and her phone is inaccessible, so it's still a state of limbo. Tarik 2 dwe mar 7 higa mokadho, ji 7 nowito ngimagi e kar kunyo mula nogono Malumba ka higa 2022 ne okum kunyo mula e kaunti ma Siaya. Kum ma pok ogol, kata kamano chenro mag kunyo mula to pod dhi mbele, gino makelo penjo mathoth e wi okenge mag arita ma iketo e kuonde kunyo mulago. Jaod bura mar Arieda Otiende Amolo okwayo piny owacho mondo rid chike matayo kuonde kunyo mula kendo oketo kenge mag osienyruok mar lowo kaka yor duoko chien tho e kuonde mag kunyo mulago. Gima nyaka watem timo en medo safety mar ji. Medo safety mar kuonde mokuny iyudo ka kisiro ma lowo ok nyal duoge piny, to joma kunyo bende watemo wuoyogo mondo obet ka gitang'. Otiende lero ni bugono mane masiro timore onge kod lesen kendo nosegoye marufuku kanyakla gi kuonde mamoko. To kata kamano, pek mar piny miyo oganda pod donjo kuondego mar manyo ng'eng'e mag mula. Mine gine timo gimiluongo na ayara. Ayara tiende ni gin kuonde manosekunye bur chon ema koro gidhi to gikawo lono to giyaro ka gigeno ni poka giyude mula. Ma lo mano neko ne en lo ma wuongo no sego marufuku ni kik jidhiye. Gordon Onduru to ywago mibadhi ma itimo gi moko kuom apisa marango arita mar kuonde kunyo mula kowacho ni githiro arita makono. The mining officers ema kelo gik ma otimre gi bedo kod shida mang'eny e piny Luo ka nikech ok gibi gi safety. Moko kuom gibiro mana mondo ong'e kaka de giyud asoya ma giyudo. E giko dwe mar 1 kane otimo limbe e kaunti ma Siaya, jatend migawo mochung'ne mwandu mag bolo Ali Hassan Joho ne okidhore ka wacho ni kunyo mula e kaunti no timore mathoth tok chik. Nimesema watu wetu wale wanaitwa artisanal miners wasiwahi guzwa, wasisumbuliwe na wasaidiwe kusonga maisha mbele. Lakini wale wakora ambao wanakuja hapa na mashini kubwa kubwa wanaingia kichaka na msituni kuchukua rasilimali ya mwananchi bila kuongea na mwananchi, bila kuongea na county government, bila kuacha rasilimali hapa, bila kuacha a shareable reasonable amount of money to the people of Siaya, we have no time for them. E county ma Migori, kunyo mula na achiel kuom yore mag yuto. Koni ne watwak gi jakom riwruog jokuny mula ma Migori Eliduro malero kenge magisekawo mar kedo gi masiche matucho e kuonde kunyo mula. Natimo bura gi jokuny mula go mwabedo kodgi mawayiero jok manigi lony e weche mag gero bugnigo to ensure ni ng'ato ka ng'ato man gi bugo chik nitie matek ni nyaka ilos bukino yo maber eka komiti ni yiene tich dhi mbele e bukigo. Masira Malumba biro mana juma achiel kende bang' ji mamoko 3 bende nowito ngimagi e dag mula magem.
Tho ma kamagi osenene kinde mokadho. Kuom ranyisi, tarik 18 dwe mar Ang'wen 2024, ji 2 nowito ngimagi e gweng' ma Obwanda gi Mwagai, kaunti ma Siaya, ka ji 6 ne owe kod hinyruok. Tarik 10 dwe mar 7 2024, ji 5 nowito ngimagi, ka moko bende noyudo hinyruok bang' kar kunyo mula sienyore e gweng' Makanga, Rongo sub-county e kaunti ma Migori. Lydia Okeo, Ramogi TV. Aya, koro wadhi yuyo moro machuo kudugu mag daka matin kikidhi mabora ahinya teno kosoro te maru ka endi achiel kuom wen makamu kawacho ni Trevor Mosna waziri mar stima intellectual Opiyo Wandayi gi super PS Raymond Omolo nyisgi ni wan bangi to wamiyo gi full support bas ero kamano odugo bang' daka matin ororo te maru 2-3 nono kako nyalo yudo kikidhi mabora ahinya. Radio Ramogi, Cartoon Jaluo. Radio Ramogi. Kiki ni mondo wayo maser, odhi nyasino kata matin. Nikech ng'eno broka o baba ni to kichaki nene kendo. Wachana ng'o midwa keto miriambo kae mondo bed adier. Paternity test mane Rajo timo, nyaka sani wan pok wayude. Koro wan wakia ka Rajo en wuon Prince. Raj, kapo ni ser bro biro nyasino, intema ne paro. Dwani Prince obed mamor, kosi dwani nyathino no omed bedo matuo ka. To kara un gi chano mar kwalo jodala gi te. Mana dier, adwa neno ka in ka ibotama. Indulge in the moment with every spoonful of Delamere real fruit yogurt. Explore the Holy Land. This is Datna View Travel. Embark on a 6-day Jordan adventure. Celebrate Easter Sunday Mass at Jesus Baptism Site, Mount Nebo, where Moses saw the Promised Land. Explore ancient Petra, tour Amman City and the City of Mosaics, and stargaze in Wadi Ram's enchanting night sky. All these and more starting from $1,490 per person sharing. Book now and lipa pole pole. Visit viewtravel.com or call and WhatsApp 0703-254-254. View Travel. Dream. Explore. Discover. Shukran. Watim kama. Kaudera irwaki. Kausuka munditwe. Walim namchumbi. Wabil chiemo mopogore pogore. Chiemo mantiere gi nyadhi. Chiemo mantiere gi mit nyowoyo. Namni, wantiere kwa dare mopogore. Wan gi lobster. Wantiere gi prawns. Wantiere go kela. Wantiere gi oyster. Waden mondo waket gi mesa. Wapuonjere kaka itedo gi kod kaka ichamo gi. Garlic butter. Garlic miolo ne garlic butter be nigi ndhadhu ma kende. Gwenge gi benetiere koda chiemo mamoko maging'ere godo. Kaimati, biriani, mahamri, magi duto te wakeloni e chenoni mar tedo gi chiemo. Ma oken mana sigand hera. Donge wan wabiro timo arus. Sama chuny mokuyo ketho ngima ng'ato. Waromo kamae. Kendo afanyo ne jaod nyamino matin. Hera mane okwer, tim andhoga kod weche mopondo. I'm sorry. Ang'o miyo inni wanda kamae? Mano ok nyal bedo hera. Hera chako dongo e kind ji ariyo. Mana ni mondo temgi gi pek mar gik ma gisekaloe. Ni wuon Prince Raj.
Ang'o momiyo ok idwa yie? E kind piem mar gombo duong' kod makruok gi joot. Nyaka ng'ato tim yiero. Yiero manyalo loko tiend hera. Choti Sardani. Wuok tich. Nyaka ngeso, saa 2:15 otieno. Kamano ketero Ramogi TV kane wadhiane mbele gi weche manyien ni chenro mar ik moro ne orochore gweng' mag Ishugu e kaunti ma Kirinyaga tok tulo muoche seche ma jadolo mane tayo liendno ne otamo josiasa twak gi oganda. Jadolo no yango ni ne otamo jood bura ma kaunti ma Kirinyaga Jane Njeri Maina, seneta ma Kirinyaga James Kamau kod MCA ma Baragwi David lose kinde ikno. Johera mag jotelo go ne odagi yie kod wachno kendo ne gichwalo liet e altar. Kendo gichuno jadolo no mar kanisa Full Gospel mondo mi owuogi. Ne ochuno jadolo mar Anglican mondo ma koro kaw thuolo no mar tayo nyasi no mar hiko ringre nyithindo 3 mayando wito ngimagi e masira mar apaya. Because let me answer you fair and fair. Because this is a burial ceremony, not a political marriage. You will do that. Bishop kwena sisi okava. Nario horo washa. Nandona gwetondo. Listen to me, please. Not contention, please. Thank you. We came here to preach the gospel. Hapa tuongei sha inafanya kazi ama ifanyi. Atuongei kama barabara zinajengwa ama zijengwi. Because if we start doing that, hawa watu ambao wamefiwa, ambao wanaomboleza na wanalia, na ndio wamefanya tu hapa. Sisi kama viongozi lazima tuzungumze. Duol mochung'ne jiwo dongruok mar chenro mar yudo pi alwora mar Nam Lolwe Lake Victoria South Waterworks Development Agency ochwalo geche maromo 9 ne kembe masombo pi e counties 5 ma Nyanza kaka yor konyo e chwalo pi ne jopiny. Kane olose kinde mar chiwo gechego e apisgi mayudore Nyakenda, jata tije mar dolno Jacqueline Kemunto bende oyango moko kuom chenro mag pi ma gin godo e alwora ma Kisumu. Jakom mar board no Odoyo Wedi to nyiso kembego ni one ni gechego oriti kendo itiyogo e tich mowinjore mar chwalo pi e kor gwenge. Gechego chwale counties ma Homa Bay, Siaya, Migori, Bomet kod Kisii. Koro mago wamiyogi mondo konygi mondo pi ochop ne jopiny, nikech pi wasegero ywe tengni koro chopo ne jopiny matek. Kwa miyogi gechegi to chak wakonyogi gero pipes matero pi. We have a very big project that is Lake Victoria Water and Sanitation, which we refer to as LV Watson. Already package 1 is ongoing, and this is supposed to cover the entire of Kisumu County, stretching to Maseno and to Kisat and to Kajulu areas. Now we are in phase 2, which will take care of the sanitation aspect to ensure that the whole of Kisumu County is taken care of in matters water supply and sanitation. So the year more wachuo kudugo bang daka matin. Ni mondo wayo maser odhi nyasino kata matin nikech ng'ino broka obaba ni to kichaki nene kendo. Subscribe to the Smarter Bundle today. Dial *544# or visit My Airtel app. Airtel Smarter Bundle. Browse, chat, call. Airtel Money. Airtel. A reason to imagine. Marubani wanashinda pesa fiti in seconds on aviateshabiki.com. Kwa majina naitwa Jane Wangari Dirango. Nafanya kazi shule inaitwa Dhome Boys, mimi ni mpishi. Niliona watu wameanza kushinda kwa TV. Ndio nikakuwa interested sana kuanza kucheza. Nikajaribu, ndio nikapigiwa simu nikaambiwa mimi ni mshindi wa 500,000. Nilifurahia sana hadi nilishindwa kufanya kazi. Hii pesa kwanza nimepanga kuanza biashara yangu, niache kuwa mwajiriwa sasa. So watu waendelee kucheza. Siku ya mtu ikifika
ata win. Win millions in seconds. Cheza Aviator on shabiki.com. Not for persons under the age of 18. Shukran. Watim kama Kaudera Irwaki, Kausuka Munditwe, Walim Namchumbi, Wabil Chemo Mopogoro Pogore, Chemo Mantiere Ginyadi, Chemo Mantiere Gimit Nyowoyo. Namni, wantiere kwa dare mopogore, wangi lobster, wantiere gi prawns, wantiere go kela, wantiere gi oyster, waden mondo waket gi mesa, wapunjere kaka itedo gi kod kaka ichamo gi. Garlic butter. Garlic kemiolo, garlic butter benigi ndado ma kende. Gwenge gi benetiere koda chiemo mamoko magingere godo, kaimati, biriani, mahamri, magi duto te wakeluni e chenoni mar tedo gi chiemo. My favorite fruity, my flavor slaps. Mirinda, flavor so good it slaps. Enjoy the flavorlicious, refreshing taste of Mirinda Green Apple. Mirinda, flavor so good it slaps. Kowuok e chuny boma ma Nairobi, machiegni gi Naromoro. Kokale gode koda ore kendo mol e gwenge duto ma pachoka. Okinyi kokinyi wayango ni kaka piny oru. Ma en rupe. Kama wami nonro to kod chal mar fwambo. Wa encourage conversation. Wamenyo ni weche mamako ngimani. Job restructuring kata state restructuring ok promise ni kiwitu tich ka tediro tich ka. Kendo in gi duola embaka oromo. Watudre gi reporter marwa ka en Homa Bay, Mombasa, Kisumu, Migori, Kisii. Wabedo gi twak kachiel koda ka jolony weche mopogore opogore. No, wamiyo parliament a lot of authority. To authority no gitiyogo mana mondo konygi. Tudri gi Joyce Oduor, Sharon Ong'ao kod Cleophas Oluoch e chenro mar Rupiny kod Mbaka Oromo. Wuok tich nyaka tich abich chakre sa 12 okinyi nyaka sa 5 onyango e Ramogi TV. Alora ni weche mag tuke ni kocha Benny McCarthy nokao ayanga ting mar tayo team mar Kenya Harambee Stars e orak mar higni 2. Kata kamano, gin ang'o mantiere mesa kendo rito kocha no mawuok e piny mar Afrika ma milambo. Jafwambo marwa mar weche tuke James Opondo kolonwa mathoth. Benny McCarthy, kocha machon mar joloe club mar Manchester United, noyangi odiochieng' manyoro kendo miyo rank mar higni 2 geno en mar kelo lokruok ne tim maduong' mar Kenya Harambee Stars. Kuom thuolo mokwongo, kocha mar Harambee Stars biro bedo maonge jalup kocha mawuok pachoka bang' McCarthy yer jalupne 3 mawuok e piny mar Afrika ma milambo. Ting' mokwongo jumbe 2 mabiro en loso tim mar Stars mabiro tugo e tuke mag manyo tiko tuke mag pinje duto. Leaders in charge with the right coaches, with the right mentality and the right mindset and the right work ethic, we can get this team to greater heights. And I heard a question earlier about the women's team might be the first team, Kenyan team, to represent the country in the World Cup. I think it will be both teams, the women and the men. Kata odoko ni Kenya nochako marach tuke mag manyo tiko tuke mag pinje duto. McCarthy nigi geno ni thuolo pod nitiere mar tieko thuolo maber kendo yudo otiko makamano. Stars biro rakore gi Gambia kaachiel gi tim mar Gabon dweni. You have 2 games where we can really try and change the players' mindset to prepare ourselves well, but if you can have positive results, and like I said, for me, I think it is possible that with the players that the national team have, you win 2 games, you collect 6 points. Wach mar osara oseketo riwruok matayo tuke adhula pachoka FKF kama tek. Kata kamano, jakom mar FKF Hussein Mohamed olero ni sirikal mamalo biro chulo kocha no kaachiel gi jolupne duto. Nafikiria upande wetu sisi na serikali tumekubaliana ya kwamba huu ndio mwelekeo, na hiyo serikali yetu kwa sasa imetupatia ishara zote, ama imetupatia ile commitment ya kwamba they will fulfill their part of the bargain, and we have no reason to doubt, and I'm happy that we have started on the right footing. Harambee Stars omako thuolo mar 4 e chung mar timbe Group F atok Ivory Coast, Gabon gi Burundi. Kanyaka sani Stars nigi points 5. James Opondo, Ramogi TV, Nairobi.
Maxwell Marende Juma ma jahigni 35 ma bende en fundi mar chumbe mawuok e kar dak ma Kitengela ema koro bedo jaloch mar tugo mar shabiki.com Avieta oloyo omenda maromo gana 500 kod mich mamoko bende. Juma matiye kar dak ma Baba Dogo oyudo loch no bang' keto omenda mamalo moloyo e Juma e tugo mar Avieta. Nyasi mar loch mare nochakre seche manotene kod jo pikipiki ma okowe nyaka kama oidhe ndek kalapapla. Tok mano no mole hotel ma The Tribe kama omiye omenda ne moloyo. Loch mare okelo ilo mang'eny e kar dak ma Kitengela. Loch ma kamano en ranyisi ni tugo mar Avieta chiwo thuolo ne jotugo mar loyo omenda. Shabiki nimekuwa nikiona kwa mtandao, but ilikuwa mara yangu ya kwanza. Kitu ikaniambia hebu nijaribu pia mimi pia. But nilikuwa nacheza na 50-50. Odd ikakimbia hadi 400. So wakati ilifika 400 nika cash out ya kwanza. Kuangalia leaderboard niko na mimi number 3. So kitu ikaniambia niendelee tena. Jirani alikuwa anabisha mlango. Kurudi napata odd imekimbia imefika mpaka 1000. So hapo ndio nilikashia out. So wakati nilikash out mimi nikachukua hela zangu, nika withdraw zingine, nikaamua kwenda kunywa hata kauji hapo ile ujipao hapo nje. Wadhi yue moro machuok dogo bang' daka matin gi wendo modhial Dr. Davji Atela jagoro maduong' mar KMPDU wadhi wuoye weche mag achiedh nade mag thieth. Kik idhi mabor ahinya. Nyathiwa ma Devika ni en mich marwa maduong' to machiegni obo bedo chi dalane. Oe mar mano ken kata kwero en yo mar kwalo godo ji kae. Grand prize won! Win big with the WRC Safari Rally 2025. Revisha and feel the road. Na kuungamia Mungu Mwenyezi, nanyi ndugu zangu, kwani nimekosa mno kwa mawazo, kwa maneno, kwa vitendo na kwa kutotimiza wajibu. Nimekosa sana. Ndio maana na kuomba Maria mwenye heri, Bikira daima, malaika na watakatifu wote, nanyi ndugu zangu, niombeeni kwa Bwana Mungu wetu. Mungu Mwenyezi atuhurumie, atusamehe dhambi zetu, atufikishe kwenye uzima wa milele. Amina. Dial *811*415# to get ungamo la dhambi. Lwedo chweyo. Koro ka sana watiyo gi lwetwa. Rom gi joma oseloko kit ngimagi kendo giseloko pok margi obedo ohala. Bechgi ni malo nikech kaka yudo materials di mang'eny. Duto en wach chwech, pok, tich matek kendo tiyo matek. Tim giri mitimo no, kikete chunyi, tikete pachi. Mamiyo lek bedo adiera. Poko pogore. Tich ang'wen, saa 2 okinyi, kod Sharon Ong'ao. Kik bai. Azola en plant kata en gino no mati kaka buya. Ng'enyne en gino mati e pi. Anawinjo ka siol gi wach mar kushi. Samora moro ma ino wuyo kuom prince eno dwani mondo analing. To bende eno yanyo ser sakasa. Lok kitugo mari. Yud mor momedore. Fweny maling'ling manyien kendo bed jachir. Bejal maleko mage duto chopo kare. Nimar iwinjore gi ber mogundho. Pepsi. Thirst for more. Be isepenjori e sigendni mayudore kuonde ma waluongo ni pachowa? Kapuonjani nobiro nikech gwenyruok e kind owete. Riwri kodwa mondo wanon sigendni mabeyo mag kuonde ma wadakie. Nera nitie. Ninyuo kong'o kacha niluongo ni kilap joko wili. Kochakore bombe madongo nyaka e gwenge ma iye.
Otusenge en piny joimbo mar oganda miluongo ni Wasenge. Ng'e gigo mamiyo oganda ka oganda bedo mopogore. Nueng'o ma wan godo ka en mar kunyo gold. Urudi. En kama ji duoge ji ok lal. Ng'e weche mane osekalo. Chon chande lweny nitie kor gweng'. Rwako sigendni mag kuonde ma wadakie. Kiwacho ni kibedo piny e kom, kineno ng'ama lwete fuare kama, mano nyiso ni jakano mulo ka pigo sechope bwo mesa. Ng'e gwengewa chieng' tich ariyo saa 3 otieno mana e Ramogi TV. Azola en plant kata en gino no mati kaka buya. Ng'enyne en gino mati e pi. Anawinjo ka seol gi wach mar kushi. Samora moro ma ino wuyo kuom prince eno dwani mondo analing. To bende eno yanyo ser sakasa. Lok kitugo mari, yud mor momedore, fweny maling'ling manyien kendo bed jachir. Bejal maleko mage duto chopo kare, nimar iwinjore gi ber mogundho. Pepsi, thirst for more. Ma oken mana sigand hera. Donge wan wabiro timo arus? Sama chuny mokuyo ketho ngima ng'ato. Waromo kamae. Kendo afwenyo ne en jaod nyamino matin. Hera mane okwe, tim andhoga kod weche mopondo. I'm sorry. Ang'o momiyo ine wuonda kamae? Mano ok nyal bedo hera. Hera chako dongo e kind ji ariyo. Mana ni mondo temgi gi pek mar gik ma gisekaloe. Ne won Prince Raj. Ang'o momiyo ok idwa yie? E kind piem mar gombo duong' kod makruok gi joot. Chema ni mula tibo neno gima ana bro timo ni. Nyaka ng'ato tim yiero. Yiero manyalo loko tiend hera. Choti Sardani. Wuok tich. Nyaka ngeso saa 2:15 otieno. Bas odonje kidieny mar ariyo mar duol kamogo empaka gi wendwa modhial Dr. Davji Atela jagoro maduong' mar KMPD kama na nyako miwa sechegi. Davji okinyiene studio ka. Weche mag ng'anyo gi ochako duogo kendo. Ang'o mo ng'anyo ne sani kor mopogore gi mano ng'anyo ne chon? Ingeni thothne sirikal ka ng'ato ko ng'anyo to onge bet piny to gima kitimo be onge. Lakini jema kawuono ni gima omiyo midhiero ahinya en wach mar Social Health Authority. Kama jo civil servant kata public servant ma dakteche gi jotich te mag sirikal no ng'ad pesa gimoro mar medical allowance ne gi gol mag gimiyo sirikal kaso ng'ado gi pesa mar shacha to ka gidhi osiptende te riembogi onge thieth mag yudo ka gidhi both private gi public ok yud thieth. Kuri wacho ni ere kaka chulo double wach mar thieth ni ma employer obed ni golo to kwa yud thieth. To last time kana temo ng'anyo tarehe 1 dwe mar 10 higa mokadho to nobedo piny gi sirikal mo winjore kaka the comprehensive cover mano yude NHIF from 2012 cha idhi duoke e shaka. Koro noduoke e kalatas lakini e team to onge. Mane momiyo koro wacho ni wamiyo sirikal ndalo 14 union mar doctors gi union mar civil servants. To wote mwacho dungara jo police te ke jibe gethago nyaka jopuonje mondo ket sirikal obed accountable. Pesa mwacho kocha obedo thieth jo omiji thieth. Koro pesa michoko kony jopiny. Okony jopiny to kony jotich. Ido ka jo sirikal ino pesa 2.75% cha e wiye kanita gola lo fapare dwe ka dwe. Mano kubedi medical allowance di. Kizingine jomoko kondiki parastatal kala kondiki corporate moro. Ili mi medical allowance kato mi medical cover. Okini marwacha wakawa ta okete shaka. Tukoro onge thieth mayudo. To busete mo bet piny gi sirikal. Nobedo piny higa mokadho. Nobedo piny ka odwa ng'anyo dwe mar 10 higa mokadho. Mo winjore. Magi wacho ni dwe mar 11 dwe mar 11 obodo gi thieth ji tebodo thieth. Lakini osebedo ka ji thagore. Makata esa mwe kod ni ntie dakteche mang'eny momako hospital, ntie jo civil servant mang'eny ma tutuma na fund drives mondo yud thieth. To Auditor General wacho ni wach mar shani notime marach. To un be manu wacho ne jini mondo ji ondikre. Ang'o marach gi chenro mar shani? King'iyo kipimo wach shani piny maber to higa mar 2023 ne wawuok piny kaka union mwacho ni sa rach ma jopiny ok dhi yudo thieth kaka dwarore
mar kaka ne pod en bill kano kadho mobedo akech nwatero maoni wa mang'eny e bunge mane ok ong'i mondo mi oket obed maber molo kaka ne NHIF nitie nogo bed ni ka ng'ato odhi osiptal tithiedhi both outpatient and inpatient to noyudo ka mano nok dhi timore omedo wagoko higa mar 2023 ka nokadho mobedo act union ma kepe yudo dhi e court mwadhi mwalo sirikal higa mokalo sirikal nodhi yudo stay e court of appeal ma court nonyiso gini dhi ubed piny gi stakeholders mondo uros gik matindo mane e SHA ni mondo uti okonjo piny lakini ne gidagi kaso gidhi girole out to gima ne muhimu ka gima timore gi insurance en ya kin gi medical insurance kidhi hospital obed public obed private onego bed ni kisedhi okiparri ni edhi chulo pesa bill mar hospital nade to SHA timamo sani ka jopiny te kodhi hospital mar level 5 level 4 tiyisi dogot idoge level 2 idoge level 3 kata yisi nang'owa ni igol pesa chul kidhi hospitali moko kaka koro Nakuru level 5 apaka mana Kisumu hospitali mang'eny sana kata mana Tharaka Nithi iyudo ka numbers mane ji dhi hospital outpatient mo mane pong ka ji rito hospital sani onge koro gima timore ni kata yedhe expire nikech kidhi kanyo iduoki level 2 kata level 3 maonge ng'adhi thiedhie ma ok ondike kata mana ji mano ok en model mane giketo e model manyati e piny moro kaka koro Uingereza mantiere level 2 3 matiyo man gi dakteche man gi mora ok mantiere mana building kaka kai ma timore onge to ma gima ne ji okia kata ndalo mano siro ni koro ji ondikre do umbe nune joma no wacho ne ji ni joma ondikre ndikruok to krach nikech sama ndikurino nikech jo osendikore em ko ng'iyo gik maricho mantie gi nikech jo osendikore nikech nwacho ni register e gini e SHA gik ma believe ni ka ji register te to dhi bedo gi pulling effect madhi chulo osiptende pesa gi to madhi ka jotuo odhi osiptal be yudo konyruok mano nyiso ni register uru to ka poro mawa ji oseregister jo oseregister to gidhi osiptal to chulne gi bill basi nitie shida maduong' moloyo wach mar registration no mar ariyo en ka wan ka dakteche wa complain wegi mag osiptende be complain jopiny kodhi osiptende be complain mase ni SHA ni entiere mana josiasa kende ma wuoyo e barabara do piny ok okony nikech gima timore nego bed ni ka en gima konyo ka en gima timo en idhi osiptal tiyudo konyruok mamane waseyudo ka ok timre sani emong'eyo ocho niya ok en gima dwaro tok teko en gima dwaro ni nikech ma pesa ji ma ok en pesa ma pesa ji ma ochoki to pesa ji kochoki nego migi thieth ji nigi right ma yudo thieth ji nigi ok jokido bed ni wuondo to ndalo moko nowacho kanyo bed ni kane sirikal nigi moto kata ng'wech mar wilo NHIF obed SHA nowacho ni ne actual privatization mar NHIF nowacho kamano nikech ino ka claim management nidi bedo manage gi private sector ne gi outsource gigi to kinyo gimano da general wacho nyoro in a way wacho align gimano wacho earlier to wapenjore niya ka koro pesa choko karibu 10 billion every month nang'o ok chul osiptende nang'o capitation nang'o benefits ma ji yudo dok mana piny molo mana ni NHIF mose nitie kuma pesa ne dhiye nitiere joma nitie shadow kama manage pesa ne ome ka Auditor General Kenya yudogi Auditor General mowacho maber ni nitiere pesa moro mitere gimo miluongo ni escrow account koro king'iyo to kare okumba mar SHA ni onego gole mondo duoke NHIF koso ang'o ma koro nyaka timre sani ing'eni ok inyal ng'eyo intention mar sirikal but ka giwuoyo to giwacho ni thieth nitie nono ne ji te wach mar SHA ni to kidhi osiptal to kiyud thiethno wege osiptal wacho ni pok ochulgi pok ochul wege osiptal mag sirikal osiptende mag kaunti pok ochul pesa osiptende mag private pok ochul pesa osiptende gi otamore miyo ji wach mar thieth to inyise niya pesa nitiere sa pesa no dhi kure mano manyise niya gima Auditor General noyudo na mano gima osebedo ka thago gini manyiso ni sirikal en mana tiji mana choko pesa ni ne ng'ato kata kaso dok negi od dhi kamoro nono to mane mawinjo bed ni wang'eyo ni en ang'o matimore pesa dhi kure nikech kila ng'ato ywak kata mana gowi mane nitiere mag NHIF mar 30 billion ma jo rufa gi jo private sector wacho kate to ken mar jo rufa gi private sector kende kata sirikal Nairobi king'iyo Bagathi hospital kae gin gi gopgi mar 800 million sirikal ni gopgi king'iyo Kenyatta sirikal ni gopi king'iyo counties te NHIF ni gopi to pesa gi ok chul to jogi dwaro ogolo weche mag thieth ok yot mwezi ni pesa gi dhi kanye to mane penjo maduong' ma jip teni godo nikech jatend piny Kenya ni pesa gi kwalo
nitiere kaka pesa gi dok ne jogi. Jatend piny Kenya nowacho ni atni joma wuoyo kaka wuoyo jok ma ne ohero kuo e ndalo ma NHIF. To ing'ene jotelo mako NHIF daktari gima sefwenyo achiel ma sirikal ong'e wacho kaka jotelo madongo gi kata ministers kata joker gi wacho ni kuontie kwani Kenya ka waonge polisi, Kenya ka waonge courts, Kenya ka waonge investigation. Ngesa mang'ato wacho ni ng'ane jakuar tie kuon maso ni gine gima gikwalo ko gitemo mana wacho wach ni mondo kik ji tim investigations nikech ka nitie joma kwalo pesa mar public pesa mar sirikal, pesa mar NHIF to go beni gine jala. To ka poni ko get jala so ni joma ni office go gin joma incompetent. Iso ni joge te okege matimo. Mano ndalo moko mane minister mano wuok sa kane owacho ni ati ni wago wach sa nikech dekte kwalo pesa gi jo NHIF kwalo pesa. Mane mbaga mapodi. To no penji gi mona chiel. Ere document osebedo go modhi go e court mo wacho ni joge kwalo. Iro ka onge. To koro ne propaganda mane giketo. To koro sani ji neno adier mantiere ni sha okony. Gende kitiyo kunya bedo ni ofuo te ma wacho ni koro sha okthithi. To wege hospital be okunya wacho complain ma to gimatimore. Osiptende midhiyegi level 5, level 6 ma ji doko gi. Dok nyabedo ni wiji teri jote ma jo ministers gi jo ker gi jo madongo gi ema wigi ler monge gimatimore. Magi matimore adier ma kidhi hospital neno. Koro nyiso ni wach mar sha onego bene ng'eyo. No wacho kawuono wacho ni mondo universal health care ma iwacho ni otimre. Magi manyaka ng'i ni mar jotich ing'ado pesa mang'eny kabisa. Pesa osemedore. To jotich mar sirikal ing'ado pesa mang'eny to pesa gi moro mar medical allowance bo medie. Koro ichulo pesa ka madhi kar bwalo pradik e dwe to madhi 100,200 higa to ka ng'ati tuo nyathini tuo ka jaodi tuo ka jogi tuo kituo tichaki uso mana gimo matin main goche uso lo ichaki itimo fund drive mondo oke yud thieth ok en gima ber. Wang'e ne gini yo matuti nikech ing'e ni samoro nyalo bedo gi mtoka maber to jariembo e marach. Shani ober joma riembe maricho kose ni mtoka marach derepe bende rach. Ing'eni the notion the intention mane gin go mar wacho shani to nochalo no ber kane chake to kane ng'iyo kane somo bills mane nitie to nok ber omiyo chago naloka be mo ji odhi e court. Koro kidwa timo gima ber to obedo gi foundation maber from the beginning to the end. Mama osebedo kwa nyaka ne chakre ni gini e ok dhi konyo gini e hinyo ji ineno to gimoro achiel ma waseneno ni jo siasa inyiso ni odhi onyis ji register jo hospital onego shao ng'e ni benefit packages magin go be ji ko hospital yudo thieth get outpatient to okti iso ni thoth ji dhi doge miech gi thoth ji dhi chulo ndi e private sector hospital hospitende ma gini gope gi be chulo koro mano nyiso ni gini okti. And the best way magi mukti timo ing'iyo piny wacho ni mae kama rach gini onego beni lose. Okay wacho ni no wati ugura tiyo bo lose. Onego gini ino kaka ne gi stopisha NHIF ng'wecha. Eko ma onego gini get mondo yo mogo temere. Oginya wacho ni no there's ni shati yo nti challenges moko oboloso. Giboloso karangon. Kichani koro bedhi ma igni ari. Koro gitem nango sani. Gilos challenges go. Ochunge koso seche mi lose ne lose. No gik mantiere kaka benefit packages magisha it's very simple. Just bedo penny stakeholders ngado kodhi hospital cover mar let's say oncology and 600,000 manen ngado kadhi oko ni tuo idhi chulo gowi mo an go mag hospital gi en 30 billion war gi pesa di billion prare wachulo par gabich wachulo plan mar chulo gi to kini pesa te iketo tenge ikech gimatimore omiyo gino oktiga kadwaro gope ji nitie go koro kata king'iyo jo hospitende mane wacho no lor nokolor gi hospitende no yawa to giwacho mana ni wan ok wanya yie gowi olore wi gowi to kata jo hospital jo public sector civil servant madhi hospitende kidhi hospital mara mati tami yudo thieth no ok tami ni hospital olor hospital to yaw lakini kech independence nyisi ni mano kwa kawo ineno to ma nyisi ni okawo lakini pesa tisechulo meso ni pesa moko kamone gubeni wuoke kadhi hospitali mondo ochul gopego. In kaka daktari mosebedo e chenro ni higni mang'eny
King'iyo NHIF cha ne nitiere gi kuonde moko mane kuo nyalo bete nikech gimomiyo duoge wach mar kuo mar NHIF nikech kata jatend piny no wuoye kawuono. Yes. Mowacho ni ji tema wacho ni SHA en gima rach, gin joma ne yudo pesa koa kuom NHIF. Achiel kuom gima ne giwacho ne nitiere hospitende moko mane ok nyal timo bero. To giwacho ni gitimo bero kata 30 e odiochieng' to gidwa no chulgi. Nitiere adieri e wach. Bende nitiere kuonde moko ma NHIF ne ni kuo nyalo bete. Ingene okinya wacho ni kuo nyalo bedo maonge NHIF. Kata mana SHA ne okinya wacho ni kuo nyalo bedo maonge. Nikech nange neno kata mana claims mag SHA ne giwacho ni iyudo ka services motim less but claims ni malo, kasa moro claims ni malo to services ni malo lakini claims bedo bad ni piny. Lakini mar NHIF maitimo nen teach mane iye kanyo. Nen ni rotting within the facility. Ko nen winjruok mar NHIF gi hospital, maybe gi dakteche, gi nurses, ko gino timore. Nen inside job. To jo NHIF gi okema pod ditie SHA. Don't way say it is an overall thing. En gimoro ma okinya wacho ni nikech nitiere kuo, kore wilo gimoro te. Nitiere kaka idiligi kaka en digitalization. Angane muno gi timo digitalization e that mono kachakore. Koro kada jo marungo kuoge e top jo kuoge. Lebe wanyisi. Mono nego wacho wechegi. Lakini ngado ka kwalo mo ni okwalo pesa mar jo public mo nego beni bedo mar healthcare. Onego beni ikaone atua from the beginning. A county kata SHA kata kamora mora. Mano nego beni itimo. Okay wacho ni system ni temo se bedo ni prochiel en mar kuo. Koro miket manyini maonge kuo. To koro mano ko moguro okti. Ing'e mano joma ne dhi India te chon kane thieth maonge kae ni thiedho. Sari ng'e ji chulo pesa ji mang'eny inyore. Koro kinya wacho ni nitiere kuo, lakini gimikelo maber ni monego bed ni onge kuo ni okonji. Onego bed ni gimikelo ni koro en ober ma ji winjo ok nyis ji mondo dhi o register, ji neno berne. To ber mar insurance en ni kidhi hospital to kius diel ma in gocha. Kidhi hospital to kius gachi. Nikech ichulo pesa ithiedhi. To mano omiyo sari dakteche mang'eny kabisa thieth ma igolo hospital ok ginyal afford. Chuno gini nyaka gimuoka. Kana jiwa daktari moro Egypt ma tiyo Mombasa. Nikech Mombasa onge medical insurance. No dhi thieth piny mar Egypt. No dhoku no chuno dakteche te mondo chok pesa. Mondo kuko kile kata kaka. Koro mano nyisi ni wach ma thieth ni wach mar yudo thieth ni gima muhimu ma ok nyal bedo ni igolo thieth to in iwuon ok inyal yudo. To mane wacho wan jo civil servant, mane public secretary, mane jo piny te. To yet pile just wani universal healthcare. Pile just wani ntiere SHA. Koro SHA no nego tim tije. To wach mar thieth ni en gima dongere luongo ni devolved function. Yes. En wach mose dhi e counties. Jotend county gi to kuwuoyo kodgi to gin giwacho nang'o, gin gi chenro mage. Ingene chiemo na wuoyo gi chairman mar health committee. Gire gipingo SHA kabisa kara gidhi e court gimbe. To nyisa ni sani ging'iyo ka ginyalo loso wach mar gini mondo ti. Ni mar osiptende gi te onge jotuo. County mo ibedo gi mo improvise yo maber mar konyo jothieth jotuo en Homabay. Ngeni ka jotuo biro hospital tirimbi ni doge e level 2 level 3 ko kiduog bed referred. Koro Homabay county mo keto hospital maduong' cha giketo kona moro kacha level 2 kona moro kanyo level 3 mondo kigiriemb jotuo gimi jotuo thieth. Mano kende modong counties modong te kidhie sani anyisi ni ng'iyo last week yedhe Nakuru PGH ka expire. To expire na mondo jotuo gibiro done gichul cash. To koluong ko orgi e level 2 hospitals go ok giti. To mano timo energy te. Gino kiyiero ka in ena informal sector, ok yiero ka in daktari, ok yiero ka in public sector, yet ng'adi pesa gi. Mano mimi wacho ni mano en gima midhiero. Kinyalo bedo ni iwuoye rallies ni gini tiyo lakini ji madhi hospital ok ne tich ne. Yeah, nyiso ni koro nitie mere moro kae ma jo siasa nigo. Ma ok gine gima timore e piny. Gin gima gipare wi giche ma gipare matimore. Mateni sani governors be koro jopiny onego chak penjo. Nikech wacho ni Homabay ema gino timore to kuonde modong'. Kuonde modong' te wacho giok timore kuonde modong' te manyo in fact king'iyo gope kani chini no kata mana Nairobi county nyisi NHIF mano dhi go weche ni gope counties gi te. Makana some of the reason whom Australia gi ok tim maber nikech gope mo poko chul. Aya kasa ni gi wach social authority gi wach mar FIF onego bed hospital gi neno jotuo. Hospital gi ka ji ochulo pesa ji sawa chulo to bed hospital kanyo. Lakini ka ji duoko ere pesa magi choko onge. Koro wach ni nyaka ng'e maber. Ok en wach mar
ma fake dakteche kende ma fake jo Kenya te to koponi ifuaya to joma kwalo go bombe medo kwalo maybe nyaka higa manyien do mara beach kan jubara ochele kanyo kapok wadhi e siasa to koro chako tiyo ginya ng'eyo paro ma jogi nigo to Auditor General kawuono ne ntiere e nyim jood bura ma Senate to nokwayogi ni mondo gikaw okang' mager na jogo modhi ataro ne chik mar SHA indi okang' ila mane ma koro nego kaw sani kaka daktari ingene shida ma wan go en kata mana jo National Assembly to gi kata gi Senate wan ko gi shida kabisa ni mar kagi ne kadho wajo health bills kata dot no ko wel kata koko mano goyo mai submission mano miyo gite no ginge masane ko gi mano wacho ka fa gineno ni mar gini ko ti jok mano yero gino ni gino ti adier okang' monego kaw ne ong'ini ya kaponi choko pesa ma pesa ji ichoko dwe ka dwe pesa no dhi kanya ang'o mone chulo services mar osiptende kach pesa kaponi choko pesa ang'o mone cover ji jo piny mondo yud thieth ang'o mono SHA bedo gi benefits makonyo ji ang'o mono SHA chulo kaponi nitie comprehensive package mar civil servant mano winjruok ne ma ing'ado jogi diriyo ang'o ng'ado wadiriyo ang'o miyo kendo sani koro ka jodhi hospital riembo gi oyaye meso ni pesa ne idiyo kamoro mane thagruok mane mino medi ng'eyo mondo gikonyo piny ok ni parliaments wan gi tabia mar sessionalizing issues to bedo sama ji gwoko kono kaso bang' kanyo to idhi ikete closet gimitimo onge lakini mago onego bed ni ng'eyo to en loko chik ema dwarore koseno gini en loko mar chik koseno onge mar pesa nikech sirikal bende usik wacho ni gini kata beni wadwa mana golo pesa no pesa ne maonge king'iyo Trevor king'iyo NHIF ne ji contribute like 1.5%. Mwese ni ng'ato ne golo jotich te ne golo 1,700 dwe ka dwe. To sani jotich machamo 100,000 golo siling madhi 10,000. Ng'ato machamo kaka ministers, MPs golo 30,000. Mwese ni pesa maji choko jwa tiyo kene ji milion 3 dhi mana bilion 9. King'iyo joma informal sector ma bigi wacho ni gidwa choko gi mean testing pesa omedore pesa magi choko sani gi pesa mane NHIF choko omedore to koro nyiso ni sama pesa omedore nyiso ni coverage mar jibu ne beni medore king'iyo jo civil servant ken mowa wak ne wach gi ni pesa mingolo mang'ado gi mar medical allowance ken en 6 billion meso ni onego kimedo 6 billion ma ing'ado gi on the one side gi pesa gichage chulo SHA dhi mana bilion 20 ang'o mondo gibedo gi cover Komesa ni gino kena na wach pesa kene gini en wach mar priority ome kata auditor nok nya neno mbele gi chien mar wach ni nikech ken gima transparent maler ino ni mai pesa mano choki mai pesa mochulo hospitende mai pesa mobedo run go facility ni mai pesa modong koni pesa orem meduru pesa to mano ok dhi bedo ne ok dhi bedo gima minyiso ji te direction king'iyo NHIF 2023-2024 pesa mane gichoko te ne gin gi loss ratio mar 80%. Nyiso ni ne gidong gi karibu bilion 15. Mano NHIF ne tiyo pesa madong. To koro pesa ma social authority choko ng'eny molo mano. Nyiso ni plan ma jogi onge go kata mana intention mar miyo ji thieth ni. Ena dhok lakini ok en gima gitimo mondo timre. Seche muwuoyo gi jotelo gi seche muromo kodgi gin giwachonu ni shida ni kanye nikech nyaka bed ni nitiere unun gi koru usewacho makuru gima thagu gimomiyo neno kadhi marach gin giwacho nang'o matimore nikech usebedo gi romo mang'eny ahinya ing'e ni jotelo gi kata kiseromo kod ito sign documents u agree ni gini gigi tiyo kaka wach mar kaka mar social authority mar jothieth ni ka noromo kodgi ne wacho ni no jo public sector te ok wadhi keto private insurance wadhi miyo nikech nwaneno gima notimore ne jopuonje te notere MKL to osebedo ka ne rach mono kata SHA waneno wach mar polisi be otere MKL be othagore mono kata mai koro wacho ni no kodwa doke e thagruok mar jopuonje gi thagruok mar polisi ketwae kuma ne wantiere comprehensive cover ni mano owinjore maber ma wacho ni pesa maka kik uduoknwa ket giudu kanyo lakini otiyo mana wik achiel wik manyien koro ji chako thagore kendo makendo koro mane sirikal nigi iwinjo kod kawuono to kiny gilokore kiny kata mana wach mar interns no owinjore maber dwe mar 12 koro adhi ng'anyo ni nikech TCBA ka wantiere ka deputy president TCBA doctors interns gi ochul kaka dwarore ma wang'ado ng'anyo mar Desemba kwadhi
Pero ne gichulo gi December, gichulo gi January pesa mar alfore mi ariyo ga uchi laka no winjore chaka. Gichulo ware as 50%. Mane gyo godwe igni abiriyo. Then dumara ariyo ka kendo gitake loko ni hapana. Pesa mar USA do dagi mi wa pesa mar PEPFAR gimana ngo. Wangado pesa interns kendo. Kuyo jokro ni he to jogi ngati mogi gimunu winjore kod gi kata ma December. Gitako loko redo dumara ariyo. Kuro wanaka union sama jakta kal do kwalo gi mose bagen mose winjore gwanya deal go nango en mananga ngich manigi masomo koro pesa interns gi no chulgi matin kasto koro sani gilokore no chulgi ichulo sama interns mano donjo matiyo sani ichulo gi pesa gi full bang nganya mega mokalo gi winjuro kuma December lakini manyien makoro beni bedo post gi interns tego reiga kaiga ema ke mengene gitake wacho maduoko msara gi gitagi lokore kendo to mano bidhi mi udoke ng'anyo donge wan gi ng'anyo ntaka paga boro ka wan gi demonstration magala moro to kuma UHC bende wacho ni gimbe gi ne ng'anyo ngech ose wuond gi ndalo mang'eny UHC kane sirikal donjo no wacho ni wagiwa dhilo loko moket gi permanent and pensionable terms molos yoregi mano giwacho igmar garario 2023 giwacho the same 2024 wacho no we extend the 1 year cast wa the loss kocho bukanyo koro gimetimo onge koro en sirikal moro ma gimewacho monyisi ka gime de timo pogore ko nyaka beda tayari gi bede dara ng'anyo nyaka beda tayari gi wuok e tich otherwise which will magi midwaro ok tim get priorities mar gi oken mar loso gik moko en mar go koko to jomoko bende wacho ni wach mar bedo daktari ni en gima dwaro chiwruok un be gini chandu we bo chandu chunyu kata seche mudhi e ng'anyo nikech ni jopiny penjo ni to koro ka sirikal ochung' matek chung' matek une muwacho ni ati gini ok dwar tok teko be gini thago e chunyu ni yawo to jopiny hinyore seche ma wan dakteche wadhi e ng'anyo Trevor gini thago pachwa kabisa kendo gini ng'anyo ni ok wahero thothne sirikal ema ng'anyo ka gise ng'anyo ma ogetimo gik madwaro kok wadhi e ng'anyo lakini chiwruok ma dakteche chiwore goluongo ni calling magin go e wach mar thieth ni ingeni ma ok nyachulo ni ot kineno kidhia iso malando ni ana daktari my lab coat na ok bijis ni ngechi daktari koro idak nono kada kidhi e petrol station this shell to wacho ni an gi stethoscope ka an gi lab coat maracha adhi mana thietho ok gibioni mafuta gari kada dhi mana kikomba idhi chiro to wacho ni an daktari calling ni no ok bi mi chiemo nyaka idhi dai ti machuli to debe ni koro i calling ni miyo daka magi mi manyo gima medwaro to lora kamana apa ni kada daktari dok ng'anyo omiyo gini kata taguto pod ok nyaweyo pod en ng'anyo madhi mbele do ng'eni nyaka bed gi in fact wang'anyo mondo jopiny oyud thieth sama wang'anyo mondo dakteche ondiki nyiso ni kidhi osiptal kacha ok kidhi budhe laini kidhi to daktari nitie maneni sama wang'anyo mondo daktari mondo SHA ochul pesa counties pesa mondo ochul KEMSA nyiso ni kidhi osiptal dhi yudo yath sama wang'anyo mondo gik moko SHA omi dakteche gi jopiny thieth kaka dwarore nyiso ni ka poni onge social health insurance ka onge insurance kata NHIF onge go nyiso ni jopiny ok nyal access health care to sama jopiny ok nyal yudo thieth maber waonge tich koko magoyo gik mwacho gite en mana mondo okony japiny to oyud thieth madwarore nwachuo kokwe ogirimiti miluongo ni Abuja Declaration manyiso ni onego bed ni atamalo 15 mar budget marwa dhi e weche mag thieth igni gi te ang'ome ma ok osebedo katimore nikech kata bed mani wacho ni jatelo masani ok oyie to jotelo machon gin dak ne gitim ing'eni king'iyo budget mar healthcare mane nitiere ndalo mokadho gi kapok donjo mantie badha ne wachopo nyaka almost 6-7% 2021 2022 basa ng'e wadok piny wadok nyaka 4.2%. Kasto king'iyo adil mantie ni health and devolved a big chunk of it to pesa di madhi county and 10% mar national budget to pesa madhi county 10% ni en mondo atimo healthcare ne Kenya mangima ngima pesa madhi counties en mondo chulo MCAs counties everything county your employees there en mondo atimo odwanyo yedhe en mondo atimo development mwiso ni king'iyo counties alone pesa modino is like around 3-4% madhi healthcare around let's say around 40% of county madhi healthcare to 40% modhi te
King over a lane and what amount of the budget? Or tin kabisa. You get some of ministry koni. To look again man for policy. To look at ministry. Ministry maketa pesa. Okay, pesa mangeny maonge magitimo. Okay. O get services my golo magi pesa gi directly magineno. You get what you police gin mag donaste into the ministry. Budget 300 billion. Pesa the counties 47 get you look at into the ministry ka. Come watch ni ministry go ka onigo oniene ni anga pesa gidikanye. Yes. Manamo no wacho cho ni pesa onigo bed ka kan el devolve the county. Mi counties pesa mangeny. O med counties pesa to go come out to watch mal healthcare be ring fenced. Get you look at police indiko yiga get budget mal security. Jupo nyindi ko yoga ke tiwa gi teacher service commission anga mono bedo gi health service commission kata gi commission mo kana mana COG lock be commission ma ensure ni igekaiga uket budget mandi ko jo healthcare kingio no bedo pe gi jo council of governors gi ministry from 2017 to 2025 was be no gi dictate chema the Alpha Chelmia Beach government Alpha Chelmia Beach osebetich kai de gani donc gidi moko di oko moko di lokalo to ko moko non gich ndeta gro ti miviero koro yizoni kaso serikali counties boko ndiki ko numbers man doctors mati counties also doc pain to ndike ti miviero sare king yo sare wan get strike Nairobi county ka get promotions wan get strike Madibele wan chakore Kilifi wan get strike wan chakore Migori wan get strike Kericho to nyo gite wan get strike Kajiado ngam me timore ngado se tiyo igine do charia de poko shule pesa ngado se tiyo igine ya par poko bi promotion ngato tiyo hospital to konya bilo cover konya bilo supported gi medical insurance koro mzoni manota gro kuno kaji ngeno mangany to ti woketich koro it is a country who loses kaji your resign kaji your resign ma data mano ngiyo so mane wachology pesa mane COG ministry of health pesa out of 6,500 doctors 30% also we teach serikali to come replaced yes gidi ade to koro counties ka ndie jomuwuoyo godo gin kaka governors giwacho ni gin chenro gien chalo nade nikech iwacho maber ni sani koro dhie ng'anyo Kilifi nitiere ng'anyo machielo mabiro Migori gin gi chenro mane nikech nitiere un gi mbaka kidieny ariyo mar serikal ka to gi margi yani king'iyo ma counties madhie ng'anyo go dhi ng'anyo gi Miriambo Miriam en mana chiel en Miriam achiel joga sign agreement gi kaka Kericho ne jogo sign agreement mar promotions gi mar medical insurance higa mokadho nyaka sani pok otim ko da tijo bedo ka sayo ok timre king'iyo Migori ne doctors ng'anyo dwe mar paka chiel higa mokadho to gini ko return to work agreement ma giwacho ni gigi tewa dhi timo by dwe mar ariyo ko dwe mar ariyo kata gima chiel mosetimo onge ko de kitaka kuguga mategero wachiki gitimo yes if akaji kina chaka puoyo mabe edo kama be gikmo gore ne Nairobi gikmo gore ne Kilifi mapoko timo Migori go obe osetimo wach mar ni ka daktari wuok timo obedo consultant and specialist obire county ikete job group madwarore wedo ka omabe kene matimo omabe gi I think ina kuri matimo wachini ma koro okni kisi kiduogo in specialist let's say in a gynecologist idoka counties moko kamori teach in specialist lakini mshahara in junior doctor koro wach mogik en nang'o Davji wach mogik en ni wach ma social health authority ni wach mar thieth en wach ma ok nyal wene jo siasa kende en wach ma wan kaka jopiny nyaka wang'i ni ere kaka waketo mondo wayud thieth kapo ni idhi osiptal moro amora tido ka level 5 level 4 tido ka ok miyi thieth ok onego iling tiyiero MCA ok onego iling ting'e ni MP ne miyo kura ok onego to MP ne manokadho sa marach mine waywagone to ok onego iling ing'e ni nitie governors kanyo koro wach mar thieth en wach ma nyaka wamak matek kaka jopiny watimo ka oluongo ng'anyo ok onego bed ng'anyo mana madek kende gi jo public sector wanyiso police ni onego bi wang'ni gibini gibi protect gibini gibiro ng'anyo jopuonj bo join te jopuonj te ojoin ma serikali koro winje ni gimoro ni mar wate mondo oyud thieth madwarore osiptende ero kamana ine Dr. Davji Atelen jagoro maduong' mar KMPD ko mewaseche gi wabro neno ka weche dhi timore mbele ka mane kama weche chenro mar duol kidieny mar ariyo bang'e George Bati Daddy Cool bro biro saa 3 mondo go kodumba kan kaka pile nyinga Trevor Ombija jandingo panga janyakach dendo Ombija tae nyakwar guok kocha pesa
Wanere bang'e. Walando